Jalup jatend piny Rigathi Gachagua kwayo jo Kenya mondo kik dew gi chindo mag Azimio mano mar choko sei mar kwedo piny owacho mar Kenya kwanza. Chindo mane giyango dichieng' manyoro mar choko sei mano maromo milion 10. Gachagua owacho ni jo Azimio timo nono e temo thicho oko jatend piny William Ruto ni mar noseloyo e yiero manokalo, komedo ni weche yiero ok lok gi sei. Onyiso jo Azimio mondo okaw thuolo ni mar ikore ne yiero mabiro mondo giyud nafas mar telo ne jo Kenya kaka gidwaro moloyo siko seyo tend William Ruto. They are saying that they can remove President William Ruto from office. They were unable to stop him from becoming president when they had power, the system, and the deep state. How do they intend to go about it when they are outside there in the wilderness? How can they stop him? So we want to tell the people of Kenya, there is no constitutional provision for anybody to collect signatures against a sitting president. They are just wasting their time. And we want to urge our president to stay focused, to continue doing the right thing, to continue